bed gi yie ni sirikal tiyo matek mondo gibed gi safety ohala odhi mbele, nyaka wawe polis otim tijgi. Jogi CCTV nomako maber katimo gima ne gitimo. Mokwongo, kapok wachopo ir ng'ama noorogi, mana kaka cabinet secretary owacho, onego ti kodgi ka example. Nidhi go ng'ane, aye. Ok wadwa ng'e ng'ama noori, wan wadwa ng'e mani igoye nang'o. Donje court, kine owuok e court, chieng' moro ka ng'ato dwa miye pesa kendo nodhi otim gima kamano, ok obi dhi. To jogi korunde court maber, to kata jok ma pod rito mondo mi pesa mondo tim tich bila noendo, bro bedo gi buok ni to jotelo ma ko wasedonjo yie kucho to wewa watieko gi dendwa ni. Ibo winjo ka ji chako wacho ni gini ibo tieko gi dendi, chako to yot, ibo tieko gi dendi. Sani ka kuma dieri, wach ma ibaruok e kind PS gi mbunge ma Embakasi East, mano to siasa. Nikech kama wabede ka ok wanya ng'e ng'ama wacha dieri gi ng'ama riambo. Ok wanya ng'e ng'ama ketho nying wadgi gi ng'ama nyiso wadgi adiera. Koro ng'ata ginene sani onego wawe polis otim tijgi properly, ma ng'ama giyudo gi makosa cha, ka gikawo jogi mang'eny ma gitere e court, to kata jopiny be koro ok birito ni mondo nyisgi ni ng'ane ka ng'ane makelo koko e Kisumu, kata jasiasa makamae machulo ji mondo otim gini. Ibro ng'eyo mana ni kitimo gima kama tibo tieko gi dendi. Aneno ni sani wan gi system failure, ema miyo polise ng'eny tineno ni tich magitimo onge. Kanyocha tulo obede Ahero, ok ni polise nogol Ahero, polise ne nitie kendo ne giringo gi gache kendo gin gi road block. To ka jopiny owuok ka exercise article 1 of the constitution, direct democracy, polise ne ringo mawuok e road block, mawe road block nyaka gik magigionga goyo, ma giringi gidhi. Mano system failure. Koro nyaka wawe polise oti, mano mokwongo. Jok ma jopiny emosiemo ni ng'ane naneno kacha, mano to ka kuma dieri ng'ano ok onego bed ni en free, unless witness manonene cha emowach ni an ng'ano nok aneno. Mano e gima nyacho. System failure kwa correct, to ok wabi wari ni kia PS timo ang'o, kia Babu timo ang'o. Wabung'e mana ni kitimo kama to mae maluwo. Kamano, ntiere ote madonjo kar kae, mano kama wabedo kae, ka warango gi achiel kachiel. Ote mar Tom Duku wacho kar kae ni investigations onego okonwa ni crime obedo associated kod en connection ma jok machalo nade, wacho ni person of